Marabiro ga ganario kod prario kod auchiel. Mokinyi maket kod maendi watimo musni wachako weche manyien Okinyi eri mole matin kata kamano joma nodho somo nowacho ni better late than never. Antie kamoro mi akelni weche giko mabedo timre pacho kaendi gwengewa kanyakla koda pinje goeko maoko. Lungan jasado ya wuod seme machiegni chenro gieki ma bende mano mar Sulwe Mokinyi mabiro chakre. He died as a result of a single gunshot wound to the left side of the chest. Ballistic investigations. Of course, other specimens have been taken so as to complete fully the investigations as per now. We hand over the investigative process to the authorities so as to complete the whole. Kod jarit mar migosi Fikrini Jacob jagoten migawo mochung'ne weche mag ojende pacho kaendi ka bende jopiny kanyakla kod anyuola mare wacho ni migosi Cecil Okoth mabende osenindo en jano ero mong'e machiegni koda migosi Fikrini Jacob Fikrini Jacob kotenre ndie tije mabende osebedo kotiyo ne migosi Fikrini Jacob noero kotinre nyaka koda manyo. He died due to excessive bleeding that occurred as a result of a single gunshot that went through the left hand and pierced, exited, and then entered the left side of the chest and hit the lungs and then was lodged on the 10th rib of the spinal. So this is a clear indication that it was intentional to kill him because it has been confirmed through witnesses, key witnesses, that in that migosi Fikrini Jacob noero wanyola mare koro yuago malich mokalo ka gidwaro ratiro kinego ekumo bende piny owacho koro sesingo ni gibiro timo maginyalo mabiro neno ni familia mar migosi Cecil Ouma noero koro ratiro to what really transpired, and most 3 from my office have already been summoned and available for any. He has come with the personnel. He's ready to recruit today. From today, the local people. So I want to clarify your excellency that 262 kilometers will be delivered. Many people will be employed here. It will provide a market for so many services, not just food, but other services in the city. So let us thank Kenya. Nyakoro mogi kupogre koda weche maket kod mago ne piny owacho pacho ka en toro kedo chenro ero mopuch mabiro neno ni oganda jo Kenya mabiro ndikore kuonde obukumba no ero mar thieth mar Inua Jamii gin mago mabende kor bolo chenro mag thieth go kuma nono nyacho jogo kuma mine pacho kaendi ma en chenro ma piny owacho. William Samoei Ruto rais wetu amewalipia nyinyi kwa SHA. Wewe ni kwenda tu ujiandikishe na utibiwa bure na urudi nyumbani. Yule mtu yote anapata Inua Jamii. So kama kuna and the recent visit to Italy by President Ruto are very significant. I also want between our two countries in dealing with matters of security. Before in our previous meeting, the relationships between Kenya and Italy have always been very strong, and they are been a testimony of a convergence. Okay, kwangi weche ge ko timre piny Limbambane Romano ma Uganda eni rugi mopogore kanyakla koda jokido tich oganda gi kendo koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo tim no ero mar piny Limbambane Roma Uganda osebedo ka timo mar ketho ratich oganda kinendo duto kendo ketho ratich jofwambo kanyakla koda ute fwambo kod keyo mopogore magibiro ndalo go eko machuok bang' ka piny Limbambane Romano ma Uganda ne loro ne udi mar fwambo kod keyo mopogore kamoting'o mano Man Nation Media Group ekin mamoko mathoth jofwambo mopogore ratich gi osebedo kirocho piny Limbambane Roma had growing concern that the constitutional boundary between civilian authority and military command risks being blurred in practice. It is within our mandate to identify and articulate prima facie constitutional and legal concerns arising within the framework of our national, regional, and international obligations. In this regard,
We reaffirm a fundamental principle of constitutional governance. No public authority, including security institutions, regulatory... Out of this, we all screened them, and so far we've just had one suspected case since we began. That was in the month of, beginning of this month, beginning of last month of June. But so far we've not had any suspect, and therefore... Kromo gida kuskal kanya prade koda boro bangsa chelo kinyeri market kod ma indigi report no romano ma gengo tuo ma kata midhusi no mar Ebola emwacho pogo giko mar miweche manyien maber no loso ni kinyeri market kod ma indi kata kamano kikidhi mabon kech kala TV oketo yanga ni ntiere weche buora maber pon ntiere ka indi mabende wangi nyalo yudo kochopo kanyo saa 7 saa 10 saa 1 saa 3 kutino ne yeri makawuono kata kamano chiero mamoko be ntie kama oting'o chuny wach kanyakla kod mamoko mathoth mabende wang biro ni chigeko mabiro mbele kanyo kid mabon kech bang thuolo machuok tago wanga kenda chera kone kod koche kang'iyo ni to gwengewa to gin mage mabende tuche moruo kinyeri market kod ma ndunga jesa sadoyo chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Komuch to wan kore duoko mag tuk komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kendo miyo ing'eyo gik matimore jotugo motimogi kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kin mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba. Chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuch to wan kore duoko mag tuke mopogore jotugo motimogi kuonde mag timogie to Lidre nyaka mambo leo kanyo kodonjo nyaka Kondele aneno kadhi nyime yonero makare ekanti apaya mowuok Kibos mwalo donjo nyaka Kawash kendo chere nyaka Kondele mano bano kiyangona nidhi nyime e yo makare apaya mita ka kilomita en wach masani koro kelo penjo mang'eny malo duoko mita ka kilomita en wach masani koro kelo penjo mang'eny malo duoko nyakorom gajwang eka piny kanyo en nito Kenya Ports Authority eka piny kanyo en nito Kenya Ports Authority is spending 8.3 billion on a 1.4 kilometer road in life-saving procedures or dig deep into their pocket after life-saving procedures or dig deep into their pocket after the country's largest public referral hospital quietly raised charges for several specialist services in April. Oganda jo Kenya ma nikod tuoche bathe Kenyan freedom court clip state power to block critical websites. Judge strike down to keep provisions of law that unconstitutionally allowed shutdown of website. But itimara dek mar delation en lendo motim koda city ma Nairobi inyalo kawo city ma Nairobi inyalo kawo thuolo mari mondo migo wang'ie lendo maket kon mano itimara gwen KPA 6. Kenya Port Authority 6.6 kanyo jotendo bila mpogoro pogole kamoting'o David Kanja kamoting'o Migosi Masengeli giri ginono weche go eko maket kon
ginono weche go eko maket kod mano. Eka iteno ero mano mar abiriyo. Eka iteno ero mano mar abiriyo. Babu Wino, jaod bura no ma Embakasi East. Babu Wino, jaod bura no ma Embakasi East. Kanyakla koda gavana no ma Siaya migosi James Bob Agri Orengo. Ite mano mar aboro kanyo en wach motende koda tho man koro kwako migosi Fikirini Jacob Nieri. How man was shot. Ite mar apar koda achiel ben lendo. Ite mar apar koda ariyo en Kenya evacuate. Ite mar apar koda achiel ben lendo. Ite mar apar koda ariyo en Kenya evacuate 151 amid South Africa violence. Oganda jo Kenya mok tin ne 151 gin mago medo sedar bagras kendo sedar apoya nono e piny no Roma no ma South Africa kotenre koda lweny go eko mago mag Kenya ywak malich mokalo kotenre koda weche go eko mag meto go eko mago mag school fees e going bathe to go eko mago mag school fees e going bathe kanyo bende Utumishi Girls reopened 5 weeks after dome fire. Skunyi ne Roma Utumishi koro no chako yao kendo nyakol Mogojwang ka bende tendo ko yao kendo nyakol Mogojwang ka bende tendo bila kanyakla koda ten miga mochung' ne weche mag somo oyango ni weche go koma garita koro seketi yo makare skul wero mar Roma Utumishi mabende no chako tich odichieng'ero manyoro. Ite mar apar kod abich kod apar kod auchiel paji somo kod paji ndiko thuolo mar mondo migo wang'e weche go eko mag paji somo kod paji ndiko goro mar katun ite mar apar kod auchiel kod paji ndiko goro mar katun ite mar apar kod auchiel. Bang' higa mar gana achiel 1999 July 3rd 4 hours of tension marked an abortive attempt by environmental activist and legislator to enter Karura Forest as armed policemen guarded the gate. The activists and politicians wanted to enter the forest and plant seedlings. Plea by MPs and environmentalist Wangari Maathai to the Gigiri police boss to open the gate fell on a deaf ears as they insisted it did not have the keys. Here, Professor Kivuta Kibwana left, Embakasi MP David Mwenje, and Gatundu South MP Mwahia put padlocks about alap magtuke go chalkaima konyo ngato weche go eko mag pur. Farmers now rely on football famous plastic horn to protect ripen e bombe mopogore nyakor Mogojwang nyaka thuolo mari mondo mingi igo wangi e report maket kod mano nitie item no ero mano mar 23 itino ero mano mar 31 kanyo oganda ywak malich mokalo bang' kane osegol gi oko e piem ero mano mar World Cup nyakor Mogojwang. Last minute goal hunt African team in knockout stage of cup. South African player react after Friday weche ng'eny saa bedo ni matin nyakor Mogojwang. Gikanyo be machopo giko mano mar oboke Okinyi ni ma kawuono wakawo yueyo kata wachiko cheno mar Sulwe Mokinyi gikanyo adoni murungu bid ko thuolo mar yudo ngolo go eko mopuch ngolo go eko mayom mabende dwa dhi nyime koa sani nyaka seche go eko mabiro mbele nyakor Mogojwang. Timo mos jokwanya bedo koda weche go eko mag twak kotende kod achiel ariyo adek mabende ok nyal geng'. Koko man nyakor Mogojwang Nyasaye konyalo to nyalo na warat chieng'. Piny koro tauru gi mare emomiyo Kala TV chako odiochiengi kod Sulwe Mokinyi. Ka bende Sulwe Mokinyi menyo odiochiengi juma mangima. Kawachako kod weche manyien matuche kendo miyo ing'eyo gik matimore e tung piny koni kod kocha. Ka bende warango kaka odiochiengi biro bedo e futo mar yamo e kor lwasi, nondo mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo